Lolwe Odwadu 97.3 FM. Jachino lenga kasida bukori ni gimoro ori ni dhi nyiew gini idhi pim godo nyithindi. Ang'o mi ji manyoga ji manyoga stress kendgi, ji manyoga heart attack kendgi, high blood pressure. Iwinjo ang'o mo manyo gimoro kendo, ang'o manyalo tirgi ni okay wa apima nena junior ni kata apima nena amam ni baby ni ben nyathina di tim no endo. In jomoko ananeno niya were uru gi gima ok ochuno. Iseneno ka un gi nyithindo 4 mamori chako nyaka babau. Kasko kidabukuri ni idwa dhi pime ne kilingling ni to ben nyathina. Pok ibedo ga gi to moro but jachien moro yidhi mos ni we adhi anena pim. Indi pim gima chal kama bana wa uro yoma. Dhi mbele gi pith mago jogi gini chal rachala. Aya pim na kanyero ni indi muomri dhi tim giwa kama nendo. Nam Lolwe. Yes. Oya urainya. Yes. Nyathina ni walo kode. Chalgi ganyi wala mar joka dia mali. Bas. Di muomri kokel ni DNA test kit mar ot koro nitie minyadhi nyewa siling 800 to ipimo godo nyithindi kata dau kata mama kata ang'o. Di tim kamano ang'o miyo uero manyo gik moko maonge. Nam Lolwe machiegni madana munko sigud ore magwen magnyaka machiegni dani mano gimo ka edra kan gi high blood pressure mar gino kachak to gesira magumeka bas wacho noko dhi to into di bukri ni sana no ka ji celebrate by the way ni bas koro sani wadwa ng'eyo sani koro wada ng'eyo marriages mang'eny dhi kethore. Ang'o ma idwa ketho gima osebedo beda kuling godo mos gimikia ok bi hinyi gimikia ok bi hinyi. Ang'o ma koro idwa dhi manyo hinyruok kendi. Nam Lolwe machiegni bera ahinya. Yes. In mago milanga madwaro pressure to the other mago yuma manyaka ne tingi jino manyuol nyathino kore koneno no dio tim diene. Oyuma tupu. Oyuma tupu. Bas. You have it there. Kanyendo ni weri godo. Endelea kaka nusebedo. Kautimango ka udak maber. Udak gi kwe ni kasto kwe ni idwa ni ketha oyaye. Pana. Dhi mbele gingi mendeka predu kwa